Erokamano. Atieko Gavana, gi wach kanyo. mari mogik. Victor, adwa wuoyo gi jowa kendo oganda marwa ma kaluo. Eh, jasiasa mowinjo ng'ato tho ne onge. Piny bende nosekedne 1963 ma Jomo Kenyatta nokawo telo, noyako lope pacho ka notieko, Moi nobiro luwe, Kibaki oluwe, jogi oluwe. Onge jaluo kendo mowinjo wit ngimane. Ma e gima akwayo jowa. Kiny maandamano wuok oko. Onge jaluo monego wit ngimane kendo mondo gimoro amora otimre pacho ka e kaber. Koro gima adwa kwowa, waseywak moromo, wasechwero remo moromo. Ka nitiere ng'at mane opidho ng'owu, to koro ng'ano dhi omukie ng'owu ne ni kende. To kinyalo muke, ng'ano dhi omuko ng'owu ne ni kende to wayudie ber mwayudie. Obedie kamano. Omiyo adwa kwayo jowa ni kiny ka maandamano nitie, watime kaka ncha jo Kisumu otime cha, joma owuok oko ka nyalo chuni nyaka iwuog oko en aena go mbaka gobila ma dhano goye ga mbaka maketho gik moro amora minyalo ketho mwandu ng'at man machiegni kodi wabed godo mabor mondo mi kik wamed iko nyithindwa kik nyithindo med dong' kiye kaluo to ka kiny josiasa oseromo to gigi orumo aruma gi Erokamano kanyo. ahinya. Mano e kwayona mogik Victor. Nikech neno ka gima